ma Safaricom. Kawadhi mbele ni jagoro migao ma somo idwaro ni mondo bi ochopie mbele komiti ma somo e Senate ewi andike mane kumo chwalo tiegruok ma certificate ne jopuonj nasari e pacho ka. Jokanyo e komiti no kata kamano okweda andike manogol kod migao ma somo kagiwacho ni ne ok okaw pach jopiny. Chris Owino lerono mathoth kowuok e komiti no ero e yor simu. Chris Owino, kinyalo winjowa, inyalo nyisowa ni to chal nade? Watemo tudore gi Chris Owino achiel ka achiel mondo nyiswa ni to chenro ma kamano dhi nade. Mana kaka wacho ni jagoro migao ma somo idwaro ni mondo bi ochope mbele komiti mar somo e Senate ewi andike mane kumo chwalo tiegruok mag certificate ne jopuonj mag nasari e pacho ka. Watemo manyo jafwambo marwa Chris Owino ka wayude thuolo ni to wabiro keti e ler mondo nyiswa ni to chal nade. Jokanyo e komiti no kata kamano okweda andike manogol kod migao ma somo magiwacho ni ne ok okaw pach jopiny. Chris Owino, kamoro inyalo nyisowa ni to ang'o madhi nyime gi e kinde ni, to gin weche mage mabet ka tek ma bende kelo midhiero e thuolo ni? Milton, wach ma ne tek nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne weche mag somo en circular kata ote mane ochwal kod jagoro mongirore migao mar somo mano migao mar somo mane ochwalo ote machungo chenro mar tiego jopuonjre jopuonjre mag ECD rang'eny mar certificate kaachiel kod diploma. Kalure kod circular ma kamano en ni piny owacho ochungo chenro duto mar tiego jopuonjre mapuonjo ECD kata jopuonjre mapuonjo nasari e rang'eny mar certificate kod diploma. Ka koro lai manyien en ni chenro mar tiego jopuonj mag ECD idhi riwo kod chenro mar tiego jopuonj mag primary. Manyiso ni kalure kod circular ma kamano chenro mar tiego jopuonj mag ECD idhi timo kanyakla kod chenro mar tiego jopuonjre mag primary ma ok osebedo ka timore chon, ma waneno ka ECD teachers ka jopuonjre mag ECD itiego ka kendgi to jopuonj mag primary bende itiego ka kendgi e skunde mag TTC. Kalure kod circular mochwal ne od bura mar Senate kod kuonde tiegruok ta mbalariany mapuonjo matiego jopuonjre matiego jopuonj mag ECD en ni chakre sani onge mbalariany kata tiegruok moro amora ma ibiro miyo thuolo madhi nyime kod tiego jopuonj mag ECD rang'eny mar certificate kod diploma. Ka sirikal ochungo chenrono, sirikal wacho ni gima gidhi timo en ni gidhi riwo tiegruok ma jopuonj mag primary kod ECD obed e rang'eny achiel, momiyo giketho wach mar tiego jopuonj mag ECD e rang'eny mar certificate diploma. Mae mane okelo ng'ur mapek ka senators kod riwruok mar governors COG wacho ni ma en circular kata lendo modhi ataro mar chik, nikech mokwongo somo mag ECD kata nasari en e buo telo mag gwenge kata counties. Omiyo kane sirikal dwa biro kod chenro moro amora ta gino mamulo chenro mag ECD, ne gitimo twak kod governors, nikech governors kod counties emochung' ne chenro mag ECD e pacho kae. Ne ok okaw pachgi kendo ma giwacho ni en donjore kod tich ma katiba omiyo counties mar tayo chenro mag jopuonjre mag nasari kata ECD. Kopogore kod mano, bende ute ma osebedo ka tiego jopuonj mag ECD pacho kae moting'o mbalariany nyaka colleges wacho ni madhi ketogi kama rach, nikech nitiere nyithindo kata jopuonjre masani osedonjo kendo chako tiegruok kaka jopuonj mag ECD. Ndi jopuonj ma bende dhi nyime kod tiegruok margi rang'eny mar diploma mondo gipuonj jopuonjre mag nasari. Kopo ni chenro ni obiro e diere to dhi ng'adogi, ok dhi ng'ado somgi oko, kendo mano dhi ketogi kama rach. Omiyo
mbalariany ma pacho kae kod kuonde tiegruok wacho ni kuponi circular ni owe thuolo dhi rocho chenro mag tiego jopuonjre ma gidhi nyime kod tiego e kinde ni ma elony mag certificate kod diploma ne jopuonjre mag ECD. Omiyo gikwayo Senate mondo ochung kata ochun migawo mar somo owit oko. Gisendiko ne okinde magi mondo odhi e doho mar chungo keto e tim circular makamano, kagiwacho ni en odhi ataro mar chik nikech omulo tich mag telo mag counties ma mosebedo ka tayo weche mag jopuonjre mag ECD ma ok migawo mar somo. Mano ema osebedo lweny kinda senators, riwruok mar governors kod moko kuom mbalariany ma bende obiro kwedo e okang' achiel circular mane ogol kod migawo mar somo mawacho ni ochung chenro duto mag tiego jopuonj mag ECD e rang'eny mar certificate kod diploma. Ka sirikal wacho ni koro idhi tiyo gi rang'eny achiel kod jopuonj mag skunde primary. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot ma kamano. Wageno ni biro chokonwa mathoth madhi nyime od bura mar Senate e nyim komiti mar